Erokamano, janero mar Tien, agone Nyasaye erokamano moloso thuolo odiochieng' ma kawuono ni mondo achak awuoye kodi e studio ka to mana weche Nyasaye. Omiyo kapok adhi mbele adwa nafulra ni mondo ing'e jal miwuoyo godo. Nyinga en Pastor Omedo, Agustino Omedo, ja Kisumu County. Ae gweng' moro miluongo ni Kogony, buto Korogonda School, ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Ago erokamano janeno kinyi ma kawuono ni Nyasaye ochako ora ka gi message. Omiyo adwa ni weye dakika moko matin ka ng'eny to 30 mondo ang' nalam kodi Nyasaye kinyi ma kawuono ni. Omiyo thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni ng'at ma Hape Rach. Ng'at ma Hape Rach. Mane thuon wach ma kawuono adwa na wuoye. Omiyo kapok adhi mbele janeno kamoro amora ma intie adwa ni kul wi kapok wadhi mbele mondo weche duto te waket e lwet Jehova. Walam. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo mama ni, akawo jaduong' ni, akawo nyako ni, akawo kijana ni, akawo chi liel ni, akawo nyathi sikul ni akete lweti. Jehova Nyasach loch, miye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo mondo lok ngimane kendo timne dwaro mar dhod chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu majawar. Janeno mana kaka wacho ni ok adwa ketho sa, adwa ni kawe dakika 30. Ang' nalam kodi Nyasach polo, Nyasaye manyalo timo ne ng'ato ma wacho adier, mabiro wacho adier ne pastor, an ema Hape Rach. Omiyo muma adwa somo kodi Johana abich, wabiro chaka chiele wang'e. Adwa ni kama intiere in be mondo ikaw mumbi, mondo weche gi wasomo kodi Johana abich, wabiro somo kodi Johana abich, chako kare achiel. Omiyo wadwa neno muma no. Ng'at moro ne Hape Rach nobedo marach. Nitiere ng'at moro, jaduong' moro mano osebedo matuo kuom higni 38. To kata obedo nono tuo kamano kuom higni 38, ne nitiere yawo moro miluongo ni Bethesda. To yawo ni endi, mumano wacho ni yawo no, ne nitiere malaike mane lorga to tugo ga pie yawo no. To muma wacho niya, malaike gi kane tugo pi, to ng'at mokwongo donje pigno ka malaika tugo pi, ne chango kuom tuo moro amora mane en godo. Ok ni ne en tuo achiel. Ng'at manokwongo donje pigno ne chango kuom tuo moro amora mane en go. To ka nitiere ng'ama nosebedo matuo kuom 38 good years. To en kane malaika tugo pi, to ji ne kwongo ne. Omiyo ji ne yudo chang mbele ne. Koro nodong' ka Hape Rach. To chieng' moro Yesu ma wuoyo wiye ni majabiro chien ka geno oserumo, noyude dho yawo no. To nopenje penjo moro ma simple ni idwaro mondo mi achangi koso. Jalni ochako ndiko statement. Ing'eni nyalo kalo wach moro ndalo mathoth maka ng'ato ng'isi ni idwaro mondo achangi atimni koso, to ng'ano nyalo morni. Yesu koyudo jalni to wachone niya, idwaro mondo achangi koso, to chako ndiko statement ni japuonj, an malaika tugo ga pika, to ji siko ka kwongo na kwonga, omiyo adong' ka Hape Rach. Ma emomiyo asebedo ka matuo ka kuom 38 good years. To Yesu nowachone wach moro ma simple ni winjo, chung' malo mondo ikaw pieni mondo iwuothi mondo idhi. Andiko wachono ni gikanyono hapo na hapo, instant miracle. Jalo nochung' mokaw piende modhi. Omiyo adwa somo kodi muma mar Mariko. Wasom kodi mondo iwinj wach Nyasaye. Muma wacho niya, bang' mano Yesu nodhi Jerusalem nikech ne timo sap jo-Yahudi moro kuno. To Jerusalem kuno e bath rangach miluongo ni Ranga Rombe, ne nitiere yawo moro miluongo gi jo-Yahudi ni Bethesda. Yawo no ne nigi agolni abich.
ji mang'eny matuo kaka muofni, girang'onde kod pudhe ne nindo e agolnigo. Ne girito mondo pi otugre, nimar kinde moko malaika ne lor e yawono kendo tugo pi. To bang' tugruok pi kamano, ng'at matuo mokwongo donjo e pigno to ne chango kuom tuo moro amora mane en godo. To ng'at moro nosebedo kanyo, mane osebedo matuo kanyo kuom higni 38. Yesu nonene konindo kanyo, omiyo nong'eyo ni osetieko ndalo mathoth. Omiyo nopenje niya, idwaro mondo mi achangi koso? To ng'atno nodwoke niya, jaduong', aonge gi ng'at madiketa e yawo ka pi otugore, nikech an kadwaro dhi, to ng'at machielo kuongona akwonga. Yesu nowachone niya, chung' mondo ikaw pieni mondo iwuothi. Gi kanyono ng'atno nochango mokawo piende mowuotho modhi. Akia ni ng'ato be winjo wachano. Tiende ni Yesu kanoyudo jalni, ng'ani nosetuo kuom higni 38, to malaike ne tugoga pi. To en ka malaika loro tugo pi, to ji kwongo ni akwongo. Omiyo nodong' ka Hape Rach kotuo kuom higni 38. Tamor gi Nyasaye kata gi Yesu ma ang' nalam go ng'ato kawuono kinyi ma kawuono. Samoro kinyi ni nitiere ng'ama nena ka sani, nitiere mama moro manena, jaduong' moro manena, kata nyako moro kata kijana moro manena sani, kata chiliel moro mawacho ni pastor, ane makang'iyo ngimana to Hape Rach asemanyo gimoro to ok ayudi, koro adong' ka Hape Rach. Ing'eni hawi marach mako ng'ata ng'ata, katibed jatelo, katibed daktari, katibed lawyer, katibed bishop, katibed pastor, katibed gi mwandu. Hawi marach nyalo mako ng'ata ng'ata. To kawuono amor gi Yesu makele studio ka, ma winjo aka en ojabiro ga chien. Okang'eyo ni in minena kawuono ni mari ni osetieko higni adi. Jal masomo kodiemo mani nosetieko 38 good years kotuo. To chieng' moro kanoromo gi Yesu, jal miromo go dakika mogik kageno serumo, nochange instant miracle. Akiani ng'ama obedo mos mawinja sani mabiro wacho ni pastor, an ok anindo otieno, ane ma Hape Rach, kata wuotho Hape Rach, kata ane kind osiepe Hape Rach, kata ane kind wede Hape Rach. To kawuono abiro lamo gi ng'ato mawacho ni pastor, aikora mondo alam kodi Nyasaye Yesu matimo maber. Iwinjo tuo mosesandi ni osetieko kodi higni adi? Kata tich misemanyo ndalo mathoth ni iwinjo kosedhi kodi higni adi? Kata nyathi misemanyo ndalo mathoth ni iwinjo kisemanye higni adi? Kata dichuo misemanyo ni iwinjo kisemanye higni adi? Kata dhako misemanyo to ok iyude ni iwinjo kisemanye higni adi? Kata kwe mar ot motamore betie ni iwinjo kosedhi kodi higni adi? Kata ich machwer ni mawuok ni mimako to wuok ni iwinjo kosetimore kodi higni adi? Kata ohala michako to lwar ni iwinjo kosedhi kodi higni adi? Kata dala misedwaro ni, kata ot misedwaro mondo igedi ni iwinjo kosekawo higni adi? Kata nyombo misedwaro jaodi onyuomi ni, kata mondo mi onyuomi dhok ni, kata mondo mi inyombi ni, gini iwinjo kosedhi kodi higni adi? Tamor gi Nyasaye. Aduoge no Osiep Lazaro jakondo mola, awinjo ka ne studio ka odwaro ng'ama wacho ni pastor, ane ma Hape Rach, to kawuono mara ni kare nyalore. Ka jalcha notieko higni 38 to oyudo chang instant miracle.
iluongo ni Yesu arad kodi. Jal manyalo rado gi mama moro kageno serumo. Jal manyalo rado gi jaduong' moro kageno serumo. Jal manyalo rado gi mama moro, chiliel moro, nyathi skul moro kageno serumo. Ene makeli e studio ka. Awinjo kobiro timo ne ng'ato. Aijalisi ni en wach mane. Aijalisi ni en wach mane misekale. Nikech ng'ato samoro nena ka. Adier mosemanyo tich ndalo mathoth. Osiepene yudo to en ok oyudi. Odong' ka Hape Rach. En ing'ise mana ni kuja kesho. Ing'ise na hakuna kazi. O apply to duoko onge. Gini osedhi kode mathoth ndalo mathoth. To winji, andiko lero ni ya, kawuono chung' mondo ikaw tich misemanyo ndalo mathothni e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja mawacho di ni pastor. Awinjo ka kawuono abiro kaw tich masemanyo ndalo mathothni. Kare Nyasaye, age is just a number. Ng'at mabro wacho di ni pastor, akia ni mara ni osedhi higni adi, to kawuono aikora mondo Nyasaye otimna. Ng'ato nena ka samoro adier. En ji chango, ji yudo chang. Kendo ji chango e bathe. Samoro en otanda mar midek. Samoro neno osiptal. Hape Rach, ji chango dhi, to en odong' adong'a. Adier ng'ato samoro nena ka. Osemuonyo yath. Lokruok onge. Ji yudo chang. En odong' ka Hape Rach. Tino wacho ni tuona ni biro nega. Gini osiko mana ka medore ameda. Tawinjo ka Yesu bere studio ka. Mama moro chieng' moro biro ira timona neno. Nung'isa ni pastor, nonena ka yale lolwe TV ka. Mana kaka yalo ni sani. Ung'isa ni pastor, kati yale kamano. Han mara ni asetemo gi dakteche tamore. Pastor, wiyo se bara kuom igni 20. Ok igni 2, igni 20. To pastor, na winjo ke yalo. Tamoro gi Nyasaye no. Ang'ise ni mama manya. Samana omanya. Ang'ise ni winjo mama. Idwaro ni mondo Nyasaye ochangi koso. Nikech ondikia muma mar Jo-Ibrania 4. Kari 12. Na wacho ne mama ni wach kende. Mamuma nondiko niya. Wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Obith moloyo pala maligangla madhogi 2. Opawo nyaka chuny dhano. Samana alamo kode Nyasaye. Mama ni no chango instant miracle. Kare onge gima tek manosetamo Nyasachwa. Kato kinyi makawuono ni. Iwinjo chung' mondo ikaw piendi mondo iwuothi mondo idhi. Kato be ni en tuo maringe chogo. Kata en tuo maringe remo. Kata en tuo sukari. Kata en tuo ndulume. Kata en tuo asma. Kata en korona momako piny. Kawuono ng'ato biro chango. Aijalisi ni osekawo higni adi. Kichakelo Yesu na studio ka. Samoro ng'ato nena kadier. Mawacha dier ni pacha ane ma Hape Rach. Asemanyo monja ting' nyathi. Anasiko kadong' adong'a. Hape Rach kind mond wetena. Pasa kati yale. Ane madong' kind jo wetena. Joma ne okuongo na dier. No se yudo nyithindo. Anadong' ka Hape Rach. Nyaka nyithindo maluwa. No se nyuom te. No se nyuom te kendo gin gi nyithindo. Anadong' ka Hape Rach. Pasa dala mana atede. Ane madong' kapok ating'o nyathi. Pasa dong' ka Hape Rach. Gini osedhi gini mathoth. Gini dhi kode ngimana. Pasa ane makamako ich. To ich wuok gi dweche 3. Adong' ka Hape Rach. Pasta ane amako ich. Anyuolo maber ndi. To kaw kating'. Nyithindo tho athoya. Adong' ka Hape Rach. Kawuono adwa lamo gi ng'ato. Mose wacho die ne pastor, ane ma Hape Rach. Tandiko wacho ne ya, iwinjo kawuono mama, chung' mondo ikaw nyathi misemanyo ni, iorono e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Mabro wacho die ne pastor, ane madong' ka Hape Rach. Kare Nyasaye to timo. Ka mama chanoromo gi, ka jaduong' chanoromo gi Yesu. Moyudo chang instant miracle. Kuom higni 38 kotuo. To ji ne kuongo ni akwonga. Kare an bende mara ni nyalore nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Biro nyalore kawuono. Akelo Yesu manyalo e studio ka.
Jal mok ni to setieko higni adi. Jal madwaro mana yie kende. Jal jano chako ndiko statement. Yesu ng'ise ne yani. Idwaro mondo mi achagi koso. Jal chato chako ndiko statement. Kawuono Nyasaye biro timo. We wacho weche mathoth. Kaw mana yie kende. Samoro ng'ato nena kadier. Jamama moro nena ka. Nyiri nyako moro nena ka. Adier nyiri wetene. Osetedo te. Udong ka Hape Rach. Adier samoro nena ka. Osiepene kod mbesene. Nyaka jolupne. No setedo te. Udong ka Hape Rach. Adier samoro nyithindo te en go. To gin adek bende. Ng'ato ka ng'ato gi wuongi. Tadier Hape Rach. Okonyal yudo dichuo. Adier onena ka. Samoro en gi tich. To ni dichuo modak godo. Otamore. Udong ka Hape Rach. Gini osetieko higni mathoth. Samoro neno ka iko sechopo 40. Samoro 35. Samoro bendo nyono 30. Kata ng'at ma penje ni ya. Nyingi ng'a onge. Kawuono winjo ka Yesu biro timo. Nyasaye biro timo e studio ka. Jal mano yawo lolwe mano kete lolwe TV ni. Samoro in bahati ni kawuono. Samoro en odiechienge ok iyawga lolwe TV. Ji wacho ga ni pastor inena. Samiyaro tichalo giminena. Roho Maler maneni. Mama moro chieng' moro biro timona neno. Ong'isa ni pastor. Weche miyalo dhi gi dhod chunya. Asetieko higni 10. Pastor. Ni an gi nyithindo 3. Chuora no dakna no kethore. Pastor an geno na no serumo. Na aneno ni ok anyal tedo. Na aneno ni ok anyal yudo dichuo. Pastor to na winjo kiyalo. Weche gi nodhi gi dhod chunya. Pastor sama ne kao ni iwe nambani. Na kao. To mama ni kano omanya. Tangise no ndike Isaya. 46 kare 4. Mawacho ni ya. Kata usedoko moti. Kata wiwosete lwar. To pod an en. Mano Nyasaye mawuoyo. Kare age is just a number. Kamana alamo ne Nyasaye. To bang' dweche 6. Mama ni noyudo dichuo. Kendo no kende yorono. Iwinjo. Chung mani kaw ng'et ni kawuono e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Mawacho adier ni pastor awinjo teko Nyasaye. Kare ndalo kata osedhi. Nyasaye chwako ni ok ng'e. Kata ok ong'i borne. Be ok ong'e chandruok ni nosetieko higni adi. Nyasaye dwaro mana yie kende. Kisemako yie to timo. Samoro ng'ato nena kadier. Mama moro nena ka. Maonge kwe ode. Adier mon wetene. Ni kode kwe utegi. En mare otambore. Udong ka Hape Rach. Adier samoro nena ka. Jirene nigi kwe. Adier kamodakie. Neno ka ji nigi kwe. Kendo ji wuotho gi chuogi. Luongore mana ni switi. Luongore mana ni darling. Luongore mana ni popcorn. Ginto tinde giluongore gi nyinge le. Okia gima timore ngimane. Udong ka Hape Rach. Kawuono winjo ka jal moro Nyasaye biro timo. Kata samo nenani koro dwa fundo nikech koko ole. Iwinjo mama we fundo. Ifunde dhi kanye to ma hawi marach. To kawuono akelo Nyasaye manyalo golo hawi marach. Ma Nyasaye nokel kwe. Dongo ndike moko dhi somo. Isaya 9:6. Ni nikech nonyuolnwa jawar. Adier ibiro nyuolonwa wuowi. Loch nobedi e lwete. Ne luong nyinge ni jabura maono. Nyasaye maratego. Wuoro manyaka chieng'. Kendo ruodh kwe. Mama moro chieng' moro bende biro ira. Ong'isa ni pastor kokoroma e oda. No kendo adier kendo wasedak higni 5. Ta aonge kwe pastor. Higni 5 ni aonge kwe e ngimana. Goro nodwa nyaka kao ngimane. Nikech kwe otamore. Sama na alamo gi mama ni Nyasaye. Instant notimore. Kendo Nyasaye nokelo ne kwe. Kendo gidak gi chuore gi kwe e yorono. Akeni ng'ato be winja sani. Iwinjo chung moni kaw kwe mane onge ot ni kawuono e nying Yesu. Abiro lamo gi ng'ato. Mawacho adier ni pastor awinjo teko Nyasaye. Samoro nena kadier. Adier chuo wetene nigi mon. Inidong itemo mondo mi kendi gini otamore. Idong ka Hape Rach. Adier samoro pango maber. To ka ochopo to oku kendru. Keti nyake blacklist. Idong ka Hape Rach. Adier samoro nena ka. Ikendo to mon dhi adhiya. Gima golo gi bende kia. Idong ka Hape Rach.
Adier samoro ipango to chunyi chido ga chida, gini osedhi kodi mathoth, kendo gini timi ikia gima timore, idong ka Hape Rach, tindi kaw ni mon jela. Ng'ama wachoni ni mon jela? Ma hawi marach ma Nyasaye kende manyalo golo kawuono. Kijana moro bende obiro ira ng'iso timona ne pastor. An akia gima timore ngimana. An akendo to mon dhi adhiya, be ok wachwanyre. Pastor, ane masame yalo hawi marach, ane mana adong ka Hape Rach. Aywak pile, gini otama. Osedhi koda higni mathoth. Pastor, an akendo to gidhi adhiya, be ok wachwanyre. Na winjo kiyale lolwe TV. Ma kaw namba ni mamanyi. Pastor, uduogo timona neno. Bang' dweche ariyo ma wiya nosewil kode. Ung'isa ni pastor, na kendo an gi dhako sani. Ang'isa ni onge gima tek matamo Nyasaye. Kata kawuono ng'at ma wacho adier ni pastor, ane ma Hape Rach, winji, chung' mondo ikaw dhako ng'etni e yor ono. Samoro chiegi manodhini biro duogo. Kata osetieko higni adi, nikech Nyasaye matimo. Akia ni ng'ato be winja kama nitie. Ma wacho adier ni pastor, kawuono aikora mondo akaw weche mabeyo mbele Nyasaye. Ane mane Hape Rach, to kare Nyasaye nyalo duogo ne ng'ato geno mane oserumo. Adier samoro nena ng'ato nena ka en ochako ohala to podha odong ka Hape Rach. Adier samoro chako to chunye chido ga chida, odong ka Hape Rach. Ji to dhi maber, okia gima timore kit ngimane. Samoro osekaw nyaka loan monyume ohala no. Loan no nonyumore temo lal, odong ka Hape Rach. Jowetene to dhi maber, kendo ohalnigi dhi maber. Samoro en mar hotel, samoro en gi yiedhi e nam, samoro bende loko gik matindo tindo. Kata ng'at manyiewo onge, idong ka Hape Rach. Jal moro ne biro ira timona neno. Ung'isa ni pastor, an fundi, kendo aloso gik mabeyo ndi pastor. Kendo gik moko kaloso, ng'ato nopenja ni to gigi obedo imported koso. Na ang'ise na pana. To pastor, kata kamano, samoro na nyalo loso gik moko e workshop na. Samoro en otanda maber, samoro gin kombe, to tieko higa achiel, kata ng'at mapenjo beche onge. Samoro joma penjo to kod ok duogi, kako penjo no e kako dhi. Sama nokaw nambana, mano manya kama antie, to dagise ni winjo kijana, Hape osebedo marach. Jachien nokaw Hape mar ohala, to kawuono adwa lamo kodi Nyasaye. Nyasaye manyalo duogo Hape mar ohala mane olal. Sama nwalamo kode Nyasaye, instant notimore, kendo sani oseo nyaka kuonde 3. Akia ni ng'ato be winja. Iwinjo kawuono chung' mondo ikaw Hape mar ohala mane olal e yor ono. Nyasaye matimo. Kata kawuono obiro timone ng'ato. Samoro adier ng'ato nena ka. Ine ma kong'o tamore ok nyal rume odi kata dalani. Idong keywak. Iwacho na adier Hape Rach. Kong'o mono nyipindi gedo. Kono mongo nyipindi kendo. Kong'o mono nyipindi nyombo. Kong'o mono nyipindi yudo tich. Idong ka Hape Rach. Iwinjo jaduong'. Samoro idong ka Hape Rach. Iwinjo mama. Idong ka Hape Rach. Ine me ywak e dalani. Tine nyipindi osemi nyaka nying mopogore ni Mr. DDO, Daily Drinking Officer. Weche gi dhi gi dhod chunyi. Kawuono winjo ka Nyasaye biro timo. Kijana moro no winja kayale lolo TV ka. Mano kaw namba na. Ing'eni gimojogi minyalo kawe namba pastor. Gimojogi minyalo manye Nyasaye kama nitie. Sama no kaw namba na, ugocho na, bang' seche 3 kaseyalo. Ung'isa ni pastor, ine masama ne yalo ti awinjo mana ka gima ne me yala. Pastor kongo. Nomiyo dhako noringo weya. Gini idha ka juok pastor. Akia gima timore ngimana. Ka yudo pesa, tapo mana karieka kongo. Dhako noringo. Kwe aonge godo. Nang'isa ni winjo kijana. Akia kama inti, ung'isa ni pastor ane piny Narok. Sama na alamo kode Nyasaye simo. Rich kongo nodhi moweye. To bang' juma achiel, gocho nong'isa ni pastor, ing'eni kaka nilamo na simo cha. Rich kongo noweya.
Pasta goni erokamano. Bang' dweche ariyo, ung'isa ni pacha jaoda manodhi noduogo. Katimo neno ni nawe kong'o. Kendo sani wadagi kwe. Akani ng'ama winjo die ni pasa. Ane ma Hape Rach. Iwinjo chung' mone kau happy mar gweth mane jachien nolal goni e nying Yesu. Kendo ibiro we kong'o higani e nying Yesu. Akani ng'ato be winjo kama nitie. Samoro ng'ato nena ka. Ma Hape norach adier nowacho ni yani okonyal gedo dala. En ji nigi ute. En odong' ka Hape Rach. Osiepene besene ni kod ute. Odong' ka Hape Rach. Adiero pango to chunye chida. Odong' ka Hape Rach. Adiero pango mondo wi ogol dala to ok timre. Odong' ka Hape Rach. Adier no chako gedo maber. Oto chungie kore. Joma no chako go. Utegi norumo. Odong' ka Hape Rach. To kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo. Mawacho diene pasa ane ma Hape Rach. Tawinjo ka Nyasaye biro timo. Ng'ato samoro nena kadier mapoko nyuomo dhok. Adier poko nyombo. Odong' ka Hape Rach. Nyiminege malowe nose nyuomo dhok te. Odong' ka Hape Rach. Gini digi dhon ngimane. Adier samoro pango to ok timre. Higni onyono 10 poko nyuome dhok. Odong' ka Hape Rach. Osiepene nose nyuomo dhok te. Odong' ka Hape Rach. Nyiminene achaye matindo donje. Odong' ka Hape Rach. To kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo. Samoro en chi liel moro modong' ka Hape Rach. Oonge dala. Odong' ka Hape Rach. Odonge ot. Odong' ka Hape Rach. Tindo pango center. Kata ng'at mager ne onge. Anyuola no ma mwandu ne te. Odong' ka Hape Rach. To kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo. Japuonj oikore studio ka. Samoro nyathi skul moro manena. Adier chon noriek. To tinde okia gima timore kit ngimane. Odong' mana chien. Okawo namba mogik. Odong' ka Hape Rach. Adier samoro nena ka. Nyaka jok manoyombe klas. Ene matinde yombe. Odong' ka Hape Rach. Adier samoro ene college. Adier. Odong' ka Hape Rach. Kama fi biro ayo kone. Ene mo wache diene pastor. Ananeno koka bitieko college. Odong' ka Hape Rach. Kawuono chung' monde kaw rieko. Chung' monde kaw fi. Majachien. Hawi marach majachien. Nolal goni e nying Yesu. Akia ni ng'ato be winje kama nitie. Nikech adwa nalam gi ng'ato. Moso ikore mawacho diene pastor. Ani madong' ka Hape Rach. Emo maka nitire jal moro. Maniluongo ni Petro. Petro gene. Nowuotho tieno tulu. Ne ok gimako rech. Petro noduogo ka Hape Rach. Amor gi Yesu ba jal moro. Ma Petro noromogo e dho nam. To ka Yesu noneno. Kendo nong'eyo ni Petro gene. Noduogo nono. Sama nong'iso Petro. Petro chako ndiko statement. Ni japuonj. Ne wawuotho tieno tulu. Ne ok wamako gimoro. To ka ine miwacho. To wabiro chiko tonde. Sama Yesu nowacho ne ya. Iwinjo Simon Petro. Sie iyo dhi e chuny nam. Mondo chik tonde. Mondo mak rech. Ne gimako. Motamo gi nyaka ting'o. Amor gi Sara gi Ibrahim. Ma apgi nobedo marach ka onge nyathi. Higni onyono 190. Amor gi Nyasaye ma jalimbe. Mano olimo Ibrahim. Ka ywete yien mar mambre. Omere kane chieng' kech. Japuonj sama nodonjo e dala Ibrahim gi Sara. Nyathi Isaka noyudore. Kata kawuono adwa nalam gi ng'ato. Mano osewacho diene pastor. Ane ma Hape nobedo marach. Kata ne yale kama. Geno na noserumo. Pastor. Kata ne yale kama. Ane mane Hape Rach. Taikore kawuono mondo alam kodi Nyasaye. Weyane gimitimo. Kenyalo mako tivete make. Kenyalo go chongete piny. Kata ine piny Mombasa. Kata pinye inyo Yugis. Kata in Kisumu kanyo. Kata in Nairobi ka. Kata in Nakuru. Kata in Eldoret. Kata in Busia Boda. Kata in Nyakach. Kata in Migori. Kata in Homa Bay. Kata in Kindu Bay. Adwa ni maka ne TV. Kata in mitoka. Kata ine migawa kanyo. Nikech yie. Biro kama intie. To timo ni yoni gira nyisi. Wala mo Nyasaye. Agolni erokamano Nyasache loch. Akawo janeno ni akete lweti. Akawo mama ni akete lweti. Akawo jaduong' ni akete lweti. Akawo chiliel ni nyakoni. Kijana ni nyathi sikul ni. Maja chien. Okawo Hape ni japuonj. Duogne hawi manolal. Erokamano nikech isetimo. Alamo kan gi yie ni timone e nying Yesu majawar.
Janeno mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu County, haigeng miluongo ni Kogony Buto Koragonda School, ajal mowar kendo mopong' kod teko maro maler. Kapok awe namba na, mana kaka wacho ni nyinga en Agustino Omedo, Pastor Omedo, kanisa na maleme iluongo ni House of Hope and Redemption International Church. House of Hope and Redemption International Church. Wayudore Babadogo. Wane Babadogo Primary School, kanyo ma wane gi hall. Ji osekawo namba moyudo konyruok. Ka in e chuny town ikawo namba 25 to lori mwisho terminus Babadogo mwisho wa stage. Alafu igo namba maweini KK plus namba na mar simu en 0726 843941. Anuoyo 0726 843941. Namba na machielo en 0750 383499. 0750 383499. Cow mondo you come and receive your miracle. Shalom. God bless you.